Machigni kendo nyokunga juang kidieny mar ariyo kendo mogik mara mbak ndalo kabene kauno niendi en odiochieng' mara tich ariyo kumawacho ni en odiochieng' mara yuto mari siesi okan kende studio kaendi nyokunga juang osepenja ndi ni tukelo nwago karang'o mano wuon dola Onyango Tate makoro wantie godo e studio kaendi nyokunga juang kapok amiye thuolo mar ulrenu adwani ine ane clip moro matin tu mon at least ibede koda knowledge moro ni kawuono wantie gi ng'awe studio gi seche gi eki atire achiel kachiel nyaka tipo niendi. Because of my bank account or because of my car. Of course I'm bragging. Most of you see me bragging. They think I'm bragging because of my bank account or because of my car. Of course, I'm bragging with those assets. But the biggest asset I have is my skill. I have the ability to make money from the thin air. That's what makes me happy. I have the ability to make money from the thin air. What I have in my bank account is irrelevant. That one is irrelevant. What I count is the skill that I have. Today, if I am broke, I'm never broke. Let's say, imagination. I know it's very hard to imagine that you are broke. Let's say that I'm broke. You give me $100, bro. Just give me like 1 week or 2 weeks, and you'll see magic. 2 weeks is a lot. 1 week, just give me 1 week, and you will see magic. Just $100. Just give me $100 with these skills that I have. This is the biggest asset. That's why I'm always super happy. I'm over the moon, flexing on you brokies, because I have a skill that you can never take away from me. Can never take away from me. Yeah. End video. Onyo wacho ni en gi skill moko inyakaw kuome nyakonga juang gi seche gi kiena mar mono mi akel nigo oulrenu ongiswe ni en ng'a dala ni kanye eka koro wan donyane tut noendo mano mar Onyango Tate. Machiegni inyo Onyango irio nade? An maber. Ngini sama ni bire studio ji mang'eny ong'e maber ni koro iwuotho gi dola. Aneno ka ji mang'eny penjo ni to karere pesa. Gidwa pesa maramo. Gida timo nade pesa na? Moko wacho ni onge rent, moko be wacho ni yawa gionge tich. An gima nyalo miye mana financial nini advice. Financial help to kami. Mana financial advice. Adagolie dependency. Machiegni nya Onyango, aparo ni ber kwa chako kod ulruok wang'e ni Onyango ni endi en ng'a dala ni kanye korka iliwon specifically in ng'a Sigandi chal nade? An Onyango job. An wuod Kananga. Aja Kisumu County Nyakach Kandaria. An wuod Kananga gi Caroline. Yes. Onyango igni adi kama? An? Yes. An gi 23 sani. 23 years. Niso kuma pesa igole. Pesa? Igolo pesa kanyo nyi. Kwa chaka sie. From the skill man godo. Skill man godo emamiyo ayudo pesa. Yes. Clips gi mang'eny osebedo kadhi viral social medias mopogore opogore kabene ji ong'e ni in jalo mabende jaluo manigi nyadhi in jaluo mabende nigi gumo at your age lakini in gi pesa mang'eny maratari be ma nyalo bedo ni en mana content ni koso makoro real life mari to sama koro alose wi real life ni Onyango ipenyo ni real life kan gi pesa koso mano content ere kaka dang content nade an gi pesa koso ngama nigi pesa niko ni chalo nade ngisa niko ni chalo nade an gi Mercedes an gi Mercedes jama nigi pesa mariembo Mercedes an gi Mercedes to an gi dhako ngisa ni at age 23 joma gi mariembo Mercedes oko kai. That's a 1% thing. And gidako mapidho kecho ka. Ono 1% thing. Mi kaka pidho dago cute. And yacht. And actually I don't expect anything from anybody, anyone.
Achulo bills ga smoothly. I am at the top 1%. Awinjo kiwacho ni in gi dhako. Nitie clip moro ma bende nitimo ma bet ni kwa Ramogi nitie thoth gima nokomor ahinya kod video ni endi ka bende wachore ni nyathi ma nyako ni endi seche moko kata ugo kod video lakini nitie gik moko mitimo manyalo bedo ni ok more to okonya wuoye. Gin ginge nade? Ginge nade? Network ni chal nade Onyango? Network marang. Oh, network. Iwacho gania kinge network ngeche ni ionge gima ng'eny ahinya. Koro anakia mara. Anakia mara lakini ngima na to run smoothly. Yes. Ngima na run smoothly anya timo gima dwaro. Angi anyawacho ni mono financial freedom. Aneno ka oteng'eny kaidi mana tari Onyango. Antie ka nyathi manyako miluongo ni Sheila Atieno. Otoni nyathi nyaka chfuana ne Onyango. Anto to CS skills gi madwa ng'en ni gin skills mage to girom nade. Number 2, dahero mar mono mi ojiwa since an 25 lakini poka bedo ga employed. To bang' mano bende dwa hero ng'eyo background ne mar somo chal nade, nodonge familia machal nade, no somo tich mane, nyaka gikawuono ni endi tije CSE en mane. Peter Sada, thank you so much. Nyathi nyaka chumora maratari fwana ne Onyango tet. Odhi mbele kabe ne wacho ni to nyathi nyakach. Bende jok manigi pesa sungoga e social media koso gilinga thipe. Na Onyango ni why is he too loud on social media? Koso ntie gik moko masiemo ko umo mondo kik wang'e wiye. Dago mduoko mano. Sani. Ngadi mana matin to aparo ni adhi mi thuolo no endo mano mar duoko nyathi manyako ni penjo kanyo endo ni to joma nigi pesa thothgi gilinga why is he too loud on social media gi pesa giweche mabende dhi kor kama nyonge mowacho ni entiere godo mofau difau ng'isa ni nyathi nyaka chumora maratari thoth rowere sani endi odonje gik mabende dhi kor ka forex ng'iswa matut ni skills gegi gin skills mage nikech yudo ni thoth rowere bende nigi peer pressure. Aparo ni idwa chako kod duoko nyathi manyako mopenjo ni jok manigi pesa okuoga mang'eny. Inong'e nade? Donge pesa. Ing'e nade ni jok manigi pesa okuoga, in ing'e nade? If you are in the poor category, how do you know that jok manigi pesa okuoga? An gi pesa uwe ko giwoga I will talk on their behalf. An be rooms gi an gi friends manigi pesa wawuoyo kikia wawuoyo ga. Anakia kata ni wach ni akeni joma nigi pesa okuoga gin ging'e kanye. You have never been in a room gi ng'at manigi pesa. Do nyaka ing'e bede e room gi jogo eko king'e ni giwuoga kata giwuoyo ga. If your background, if you are in environment ni opong mana gi jok ma onge pesa, jok modhier, ng'e ma jok modhier kende. King'e mana jok modhier e surrounding ni. Donge here kaka inyalo ng'eyo joma nigi pesa ka giwuoyo kata kaka inyalo ng'eyo gima gitimo. To king'e gima gitimo ga, ang'o mi dhier? To kikopgi wadwa donje skills gi Onyango tet mondo indi iswa yore go ko mendi loso godo pesa nikech wawinjo kiloso kanyo endo sana i-mention weche mabende dhi kor ka skills gi opogore gi nitie kuma intiere sani endi kapok wabire skills aparo ni nitie video moro mabende osebedo ready kanyo endo wang'iya ne gi seche gi kinyakonga jwang eka koro wadonja ne sie kuma Onyango tet loso pesa skills gi gin skills mage paro ni kakoro video endo ni ready. Package yourself, Right now you can see, You can see how expensive I am. I look expensive because I am expensive. Package yourself, They say that don't judge a book by its cover. Bro, no one reads books. People will judge you by the way you look. As you can see, this is Ralph Lauren. Polo shirt. This is linen. Very expensive. Poor people cannot relate. This one, they don't know. Look at these pleated trousers. Drape. You see,
I have a tailor. Huh? Rich people have tailors. Rich people have tailors. People like me, we have tailors. Eh? Look at my shoes. Look at my shoes. These shoes, $200. This shirt, $100. The trouser, $150. This one, $50. Do your mathematics. Do your mathematics. Eh? Bro, I'm wearing your 6 months salary. Casually. I'm wearing your 6 months salary casually. We are not on the same level. Stay guided. Eh? Are you videoing me properly? Eh? You see? Bro, the competition is stiff. Competition is stiff. Eh? You don't have money. Eh? You don't have money. And you are competing with men like us for women. You're competing with men like us for women. Bro, you are not Nini. You are not succeeding, bro. Go learn a skill. Damn. Onyango, number one, cameraman ni endi kata camera lady en ganga. To emben en bro kiko so en gigumo. Onginga ma anoka wutga gi juma broki. Everyone around me nige skill. Ngata nyalo kata inanya mi mana simi go imaka camera video. Okay. Skills gigin mage Onyango kapok wabire koro history mari midongo kane nyathi mane dhi school mane ni dhi lonye weche mamire dhi kor kango sana sana mbalariany kata mana college. Koro an trader atimo gik moko kaka forex gi options. Yeah, binary options, forex gi options. Mo gik moko mantie online kachacha koro mago skills mase learn ema tiyo godo kuom loso pesa. Sebedo kitiyo kod skills gi kikom thoth igni maro madisani. Right now onya bedo gimoro 2 years kama. Because at age 18 I could not pay my rent. At age 22 I made my first million. 21 I made my first million. At age 22 I bought a Mercedes. For it's like 2 years kama. 2 years kama, yeah. Ntie miel moro ma aneno ga kiero ga keto e social media kacha chande. Keni longo ni Mercedes da. Ngake kinyalo timo nwago. Ana miel samoro. Kamana kaka jimielo ga kamano Mercedes. Dance for the rich. Dance for the rich. Not for the poor. Okay. If you want to be rich, you copy what rich people do. You dance like rich people. Okay. If you dance like poor people, you become poor. Okay. Onyango no somo kanye. Ni grow up familia mar nyithinda di unji adida lau. Kani setieko high school ni dhi mbalariany mani dhi somo course mani. What's your primary? Or background ni mar somo. Primary asomo Muhoroni Success. Muhoroni. Kasto high school asomo Agoro Sare. Mono ni Homa Bay Oyugis. Kasto mbalariany Mount Kenya University. Yeah. Nilonye weche mabene dhi korka. Weche mabene ni somo Mount Kenya. Natimo noluonga mondo adhi atim education. Lakini nokadwa timo education nekecha ana agro family ma teachers ngenye. Tara aseneno ka most teachers githagre ahinya. They struggle to meet their basic needs. Most teachers. Naneno like a starting teacher gets paid like gimora $10,000. Eto $10,000 mano kata okunyal kata romo full tank na mar Mercedes. Koro nochon ni nyaka alony chon. Nochon ni nyaka abed mariek. Koro no kadwa follow that route because I already knew the outcome. Maiso ni father koso madhe manen mwalimu. Koso Baba u mama u.
Wuonwa to en japuonj, embe en japuonj. Okay. En japuonj lakini ok en japuonj mathagore. Awacho ni en japuonj. He can afford the basic needs. He can he can take care of his family. He can afford to get the family running comfortably. Yeah. Koro in nisoma ang'o siesie? Nisoma ang'o course mane? Natimo education, Bachelor of Education Arts. Mana atimo ago pose matin. Nikech naneno like course no ok dhi konya. Aneno ji mang'eny motimo education like in around our family, in our family. Taneno kaka ngimagi chalo. To ngimagi ok mora be. To be aneno nyaka teachers mani puonja. Gipuonja mondo abed gi ngima maber lakini gisandore. Koro naneno like ok inyal puonja kaka dhi bed gi ngima maber to in isandori. Ok inyal riembo kata Mercedes in gi failda. Koro naneno ni like from that picture I need to find other ways of making money because ok anyal wacho ni adhi bedo exception ni katimo education ni anya nitabahatika hapo mbele nipate pesa ya maana. Makoro nokitieko school? Nokitieko? Ago pose mondo adhi learn skill monya miya pesa to sani an gi pesa. Lifestyle mar Onyango Tate chal nade? Lifestyle gin kaka mage? Ang'o ma sana nyalo bedo ni nyaga chwanyi seche moko? Waneno ka bende yiero pako sana lewni mirwako. In ng'ama chal nade? And I like moving with my Mercedes. I love making money. To gima nyachwanya ahinya ka ng'ato paro ni aonge pesa. Okay. Ng'ato ka paro ni aonge pesa ng'ato nyachwanya marach. Sami wacho ni piny ok ber ahinya kodi. In short, kiwacho ni sani to koro an down kiasi. Nyalo bedo ni pesa maro madika intie godo mineno ka iwacho ni kawuono to an broke lakini nyakine kaka isort. Ngini aloso pesa pile. Sani watch brokenness no, I cannot relate with it. Okanyal relate godo. Nikech an ng'at maloso pesa pile. Koro watch brokenness no, okanyal relate godo sani. En gima kia, en past tense. An ga loaded. Kiwacho ni loso pesa pile ka pile Onyango Tate, mana ka king'eyo pesa bende ka donjo pile ka pile onego bed ni ng'iyo ni itiyo kode yo machal nade. Akaka bende weche mabende dhi korka kungo gini gi ekibes nyamoko idonje ga gik machal kamago youth empowerment. Ere kaka isekonyo rowere sana? Yes, in gi pesa lakini ere kaka imbi iseneno kaka inyalo mako lwet rawere mabende en almost more of your age mondo gimbe at least gimbe oluongi ni gin richi. Asekunyo ji mang'eny around me. It's only that I cannot video them. Kasto social media kachacha be ero nyiso ji adieri. Kokilan skill tidhi thagori. Idhi thagori kasto educational content ba post mang'eny. Educational content ba post mang'eny. Jo mariek boneno the educational part of it. Lakini if you take it as comedy to ubadhi. Ubadhi. Beri Latieno, ng'isa ni nyathi nyakacha neno chenro maber ahinya. Tuoni at 23 Onyango nigi pesa mang'eny kamano anyway. Ere kaka onyalo loso ewi weche mabende dhi korka critics gi jogo mabende nyalo bedo ni siemo wang'e kalure kod pesa ma intiere godo? Critics. An ki onge pesa to kawinji. Kionge pesa to kawinji. An
and that's how I roll. Okay, like I don't like associating with the negative people got negativity. As long as ni ngama yonge pesa ukanyal winji. Because monokoro kionge pesa ti itemo criticizer, kati itemo advisor. I see it as jealousy. Yani ne kaka nyiego. Even if you are correct, adine ne kaka nyiego. Nekechere kaka in, your house is not in order, lakini itemo advisor. Yonge kata ndega eodi, yonge kata Mercedes, ma maybe okinyal you will never afford. Titemo advisor. Ingo kia kata beche mafuta chal nade. Aneno kindi sori maratari Onyango. Kawuono. Neno kajibanga ni comment. Kangiyo look mari mana ka beni nyalo nyiso nyikora Mugajwanga. Koro twech mitweri godo kawuono ni endi. Pesa maro madika mae makoro donje dendi. Kalure kod from tiendi woche kadhi malo nyaka ogudu. Tafonyo ni ogudu ni hero sana. Ntie type maro ogudu manene kas mostly hero garwako. Shada ni Wacha kogi woche. Woche ta alofavuchiel. Okay. Ma Louis Vuitton. Ine kako chung. Kasto trouser nani mata alufangwen chief. Kasto ma Zara. Ma be alufangwen. Ogudu mirwako. Ogutani. Mata alufario. Ame hero ga type maro ogudu gi sana sana sie. Numero type maro ogudu. I don't know. It's just like it's my style. I just love to style it. Okay. Nyakor Mugajwanga iluongo ni Onyango Tate. Saneno ka ji mang'eny kaendi entie kod kwayo mopogore opogore. Min mali wacho ni an gi shida mar school fees ma nyathi. Kaka bende onyi nyalo konya. Anyway, kanyo aparo ni ibo duoko. Sylvester Ochieng isa nyath nyaka ayete ni Onyango nigi pesa lakini osiemo wang'wa mager. Penago ni yawa. Be seche moko imbe onyalo gadhi kamoro to yudo jok manigi pesa moinge. How does he behave when he's hanging out with friends who have more money than him? Nyakor Mugajwanga wadwa dhi eyo matin tu kwa dogo pod wantie mana koda Onyango aparo ni adhi ka bende simbe kanyo eno ka intie koda kwa mora kati dwa loso kod Onyango wadhi mithuolo no endo mano Mario Anwatola ene mama sime monde wadhi keto mane wang' ji kanyo endo kikidhi mabor e mana kete wang' ji mara Ramogi. Kutambua tukilemewa tunajificha kwako, wewe ni mwamba na si tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Ukitaka kupata wimbo huu wa Mtuliza Bahari, kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *414 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ngima ok yot,
Yawa wacho ga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora tenti kas mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. nyaka kweo jirani sukari. Nakochia ijoga ka ena ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende pod obiro mana dhi ka kodwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet Nyakochia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi e Nyarkochia. Ticha Beach, saa 1:45 otieno. As Parliament, we are going to reflect on it and return punishment back to school. Jaod bura mage Melisha Odhiambo onyiso od bura mondo ru opodh paro mar duoko boka e sikunde mar gayo timbe majendeke e kind jopuonjre. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oketo geno ni apaya mar Rironi Mau Summit ibiro tieki e saa makare kendo bero wuoth e imbo mar Kenya. Tunaomba serikali ikuje ichunguze kama kutapatikana miili mingine ama kijulikana ni kiini gani ambacho kilichangia watu kuja kutupa hapa. Jodak makathiani e kaunti ma Machakos nono e wi ringre mimedo kwany ka owiti e gwengego. Machigni kendo nyako mgajuan kideny mar ariyo kendo mogik mar mbak ndalo achiel kachiel wantiere koda Onyango Tate mabende watwa kodo kaendi thoth nikoro ngajuanga aneno ka omurainya kod chenro Michelle Akinyi ngisa ni nyakach antie kodwe chenro nyaka giko odhi mbele ka bende wacho ni chiemo mage masana sana Onyango Tate ohero ga chamo favorite dishes. Okay, odhi mbele ka indika bende wacho ni type ne nikech awinjo ko wacho ni ati en gi ng'ama miyo. To type ne sana qualifications mag nyithindo manyiri manyalo lombe gin kaka mage. Daniel Ochieng isa ka eni nyath nyakach please sana Onyango no miel nwa dance for the rich. Wase bedo machigni ka eni mano ani kaka jomarich miel aparo ni gese chege ki Onyango adhi mi thuolo mana kinyalo chung mana bathi kanyo endo. Dongo nya timo mono ka sama shorumo. Ifuna bedo timo sani. Mana sani kalu rekoda kaka koro pang cheno to fans bende gonduru ka eni sana ni gigombo neno kaka imielo to koro mana ka bende koro DJ nyalo keto nwa pado mono koro nyi inema koro waweni mono koro nyisi one the dance for the rich. Era tu, muda ni ambiel no mito. Dole mi. Dance for the rich. No, for the rich. Miel ni nigolo kanye koso into te mani invente. Miel ni nikech kaki imiele itie higa moro ma jok mo aneno kaka miel imiele ka ng'ama nigi nyadhi. Okay. Egi ni luonga ni dance for the rich. To mana jok manigi Mercedes. Ema nyalo miele. Not for brokies. Anyway. Asante sana. Thoth rowere Onyango Tate ma iwinjo ka thoth gigi complain ya wali nana somo nyaka level machal kama indi to teach onge achopo nyaka kama chal kama indi education wise
yuto na ni piny. Seche moko ndika tich kamora tiyo okanyal kata mana dak maber. Asandora. Iparo ni en ang'o madhi mbele pinywa ma Kenya kaendi? Kosa ang'o monego bed ni gimedo apart from somo no endo man mondo mi gimbe gichope kamoro mok ni koro seche ka gineni en kwecho onyi timna kama ng'ata moro tuo. Ang'o monego bed ni gimedo kopogre kod somo of course kod skills? Somo kende ok nyal konyi. Sama isomo nego ni ipachi iketo ne gima somo ni odhi konya nade. Ngini ite jok moko ma gisomo ni ji somo. Okay. To gimi somo nego ni itang' ne ing'eni isomo ang'o. Nego ni isomo gima relevant, something that can put food on the table. Sani kech neno kata the traditional education system. Yudo kata niya japuonj maonge ohala opuonji subject mar ohala. How will you learn business from someone who has never owned a business? Aneno ka wantie kod ng'ate ya mokanyo endo. Ramogi TV, hello. Hello Ramogi. Yes, hello Ramogi. Yes, machiegni ahinya. Yes, ma iloso go mos Sigand Land Cruiser. Ai, Land Cruiser machiegni ahinya. Ineno wakiwuok e gwenge mage? Yes, apparently inyalo paro ni an majapo mar Wangla. Yes. Okay, ayudo ko Onyango wuoyo kowacho ni en gi pesa. Kata ada penjo moko ariyo. Yes. Nitiere ng'ama nigi pesa kod ng'ama nigi mwandu. Nitiere ng'ama nigi kod ng'ama nigi mwandu. Aneno ni ng'ama nigi mwandu ber maloyo ng'ama nigi pesa. Mar ariyo, Onyango onge maler ni seche ma owacho nigi pesa to onego bed nowacho ni yawa jopurwa romo ma kama mano mara, kinde ma kama mano mara, to koro ok ane ka pesa mowacho no en go nikech kata an mawuoyo kode ni okieto ni kata wan kode to onge ng'ama inyalo nyiso. Ok inyal pakori e TV ni nigi pesa. Kuom mano okwongo ng'i mos pito en ma osebedo gi pesa mosekonyo talented people mowacho ni ng'ane muneno ga cha ane mating'e malo. Ng'ane muneno cha ane mating'e malo. Kaka Raymond Omolo gi to ok tangre to gik magitime manenore. To ok onyalo wacho TV ni nigi pesa to gik mosetimo onge kata in ling tangi atanya. Gimobiro e ni onge mar dan piny. Erokamano mos Sigand Land Cruiser. Koro ng'ani dwani alos ne gi ndara ginini gi elekta kamoro to ng'at ma wuoyo ni en gi Mercedes. In gi Mercedes? An kod gi ariyo. Ere? An kod gi ariyo. Tam ni TV kanyo. Pesa mar ariyo kendo. Idwaro i-complain kanyo idwa ni agernu ndara. Onyango awinjo ka gimoro janeno oya penjo kanyo endo pogruok mar mwandu gi pesa. In sie kaka koro jalo mabende nigi pesa pogruok mane madonje kind mwandu gi pesa? An mano kadang ng'eyo. As long as you can do whatever you want, you have the money, you can do whatever you want. Neno gik moko ni pogruok mag mwandu gi pesa. Moko gik ma brokis temo gitemo, they are trying to complicate things. Aneno ka wantie kod ng'at machielo kende ya Ramogi TV. Hello. Hello Ramogi. Hello. Yes. Hello. Machiegni ahinya iriyo nade? Ariyo maber. Ma waloso gi ng'a? Mauloso gi Chieng. Machiegni ahinya. Neno kanti dala ma Nairobi ka. Karibu sana. Mos na Onyango Tate. Onyango mosi. Hello. Nitie penjo moro amora mane seche moko dihero chwalo ne Onyango? Apenjo Onyango ni ya. Amor Onyango kabisa nikech Onyango wacho ni nitie gi pesa. To
to mano bende be konyo to bende gima nyalo penjo nyalo en niya. Yes. Bende nitie ng'ato mosemake kata lwete kata nyithindo kata mni background mowuokie kata e gweng'e mondo konye e weche mag somo kaachiel koda skills mobende timo makonyo e yore mag yudo pesa to en owuon pesa negi otiyogo e yo machalo nade to bende nitie ng'ato manyalo bedo entitled no Onyango osemake bade bosiemone kamoro Onyango bende nyalo wacho nasekonyo ng'ani asekonyo nyathi ma kama yo mar somo kata yo moro amora madwaro financial assistance. To an bende ka Onyango puonja kaka loso pesa bende damor ka bet go pesa ariembe Mercedes kaka Onyango. Yes, Onyango. Aparo ni openjo ni kaya nitie jok ma inuon seche moko isemako badgi. Aparo ni nisedwoko wachien kanyo. Asekonyo ji mang'eny. Emani okanyal biro to wach ni asekonyo so and so. Onge kura mama nyomoda achak wacho ni asekonyo ng'acha. Ne kan itie ng'at mokwongo cha okompea gi politician. Politician manyo kura. Ano kamanyi kura kuomi. Okamanyi kura. Ungisa ni kani ere kako compare gi politician dano kamanyi kura. Politician manyo kura konja kusiem nunu otimo kamae. Donge. There's nothing that I expect from you. Aneno ka simu ng'eny kawuono. Ramogi TV, hello. Hello Ramogi. Yes. Yes, Nyanyaka. Yes. Ma iluongo ni Ben Gaga. Machiegni ahinya. Ang'o mondo ukelo ng'at ma puonjo ji kaka iloso pesa moloyo kelo ng'at ma bani ji wach e studio? Adwa ni kuonga ne kod duoko volume ni piny mondi matin eka koro watudre yo makare. Duoka ne volume mar wang' jowi ni piny mondi. Aseduoke piny koro iwinja? Yes. Hello. Wan go Onyango ka unyalo loso. Kele ng'at ma bani ji wach. Opakore mana gi Mercedes Benz emopako. Mercedes Benz be mwandu mikwano piny matie ji edake sani. Okukel ji ng'at manyalo puonjo nyithindo matindo kaka giloso pesa to gi kaka ginyalo wuok e ngima mapiny gidhi e ngima mamalo. Koro ukelo Onyango ma en osiko mana gi nyadhi mar an gi Mercedes Benz, an ok tima gi politician, an gi skill. Mago be kelne uru ji jok manyalo puonjo ji nyithindo kaka nyalo loso pesa. Dona se wachonia social media nakachacha itie educational content mang'eny. Lakini neno ni jok mobiro kaegi they want financial help, they don't want financial advice. Educational contents mitimo gieki mana ka bende nyalo lieko ne nyikono mgajwang ni thoth gi gin kaka mage. Like tutorials. Yeah, step by step tutorials. I give tutorials. Ging'eny YouTube na Telegram, WhatsApp group, Facebook, even on Instagram. I post gigo mang'eny. So they're just not keen. They just get odwar mana nini. Odwar mana like odwar mana bawach. If he was keen, dino neno gigo. Okay, haparo ni simu ng'adre mana matin kanyo ndonyo kumgajwanga. David Ochali benitie kodwa kaendi. Odhi mbele kabe niwacho ni Lin. Kati wacho to joma nigi pesa ok goga koko. Onyango go koko mang'eny jodalawa. But anyway, maisha en mare, kila ng'ato dak e yo ma en wuon emohero kata en wuon emoyiero. Isaac ng'isa ni tho ong'iswa ni pesa gieki otimoga nade nikech owacho mabeni kata bank account ne en ang'owa. Okay. Yes. Akia most of the people mobiro kaegne, I don't know why they have a problem with me saying that I'm loaded. The reason why they feel annoyed, if unapata you don't hear, anga matin, hari mo Mercedes tangi pesa. Then nga muti manigi luar, awange jali,
But simply because I'm a young person who is driving and I'm loaded, tan gi dhako at my age, koro chandogi marach, gumi koro gibiro nyaka ma gibiro nyaka radio, gibiro nyaka radio gida wuoyo koda, because they want my attention. Onyango be ichiwoga of course iwacho ni in loso pesa through skills. Nyalo bedo ni kopogre gi mano bende iniwon ipuonjoga rowere to fee koso chal nade. To seche moko ne jogo ma bende koka dwaro ni at least gidonje klasi no endo mano mar loso pesa. Akaka bende seche moko in gi namba moro ma sime ma ng'ato nyalo ndiko piny kanyo endo mar mondo mine kaka inyalo puonjo rowere gi eki. Kopogre gi mano bende awinjo ka rawera moro kanyo Isaac wacho maber ni oyo skills gi eki asetemo lakini onge mosetimo mosekonya. Dibede ni skills gi eki nitiere kidenje mopogore bende gintie kod do's and don'ts. Okay. One thing you have to understand, kichako timo gimoro you're going to be bad at it at first. You are going to be bad at it. Kata an kana chako ite gik masewer kata mangeny, kichako timo gimoro you have to be bad at it. But consistency, timo gimoro mangeny, it is what will make you to become better. Do you know ni like 98% of the people, your part mar consistency tamogi. Okoyot, being consistent is very hard. I know it's very, very hard, super hard. Jomatin, ema nyalo go through the hard part. Gomiyo joma nigi pesa tin, to joma odhier ng'eny. Nekech the consistency part ema tek. Kanyo kama you separate pretenders from contenders. Okay, sama koro watieko Onyango, aneno ka saa bet koro ma wang'wa. Wach mogik ma bende dihero nyiso nyikwaro mga juang e yore go mago mag loso omenda. And of course inya moso ji adek sama koro watieko. Inya chiwo nyaka namba ni masime nikech aneno ka oteng'eny ka indi miwuoro. Nitie jok madwaro konya diere. Nitie jok maneno ka gima in sana in gi nyadhi mang'eny. Koro kanyo endo ichako kod chiwo ote machuok ne nyikwaro mga juang e yore kaka inyalo los pesa kasto inya moso ji adek gi kuma wanyalo yudie. An gima anyalo ng'isi the financial part en niya kik iwinj advice mar ng'at moro amora maonge gi ngima midwaro. Kasto identify opportunities. Ite gik moko mang'eny e internet kae ma ng'ato nyalo timo. Just identify opportunity. Skills ng'eny e internet. You have crypto, you have forex, you have options. Just learn those skills. Then you have to be consistent. You have to be consistent because life is all about throwing as many shots as possible. You throw as many shots as possible. One must go through. You don't complain. You don't complain because complaining just make things harder. Karambe, for me to reach this point, it has not been easy. You have to be consistent because life is going to fight you and you must fight back. It's not easy. Life is not easy. Life is going to fight you and you must fight back. Nothing comes easy. Okay, sama koro watieko, of course, inyamoso ji ariyo kaendi, kasto namba masime kaka ng'ato nyalo yudi bende, mar mondo mi tudru achiel kachiel, ene joko mamende gombo ni, ing'eni afadhali ipuonj ng'ato dhi lupo, moingo miyo ng'ato rech. Yes. Ma namba na mar WhatsApp. 07 93 45 42 61. Yeah, you just text or call or WhatsApp, yeah. Okay, thank you so much. Kumwa you social media, nyinge mitiyo go social media platforms gi? You can search Onyango Tate on across all social media platforms. Yeah, Onyango Tate. Okay. Erokamano ne Onyango kuom kautulo ni mibire chino mar bakndalo. Wageno ni thoth nyikwaro mga juang rowere sie oyudo kaka gin giwegi ginyalo yudo konto. Ka dipo ni seche moko ok iyude gi seche gi namba masime ochiw kanyo ndo nyaka mga juanga inyalo twak kode achiel kachiel. Longani Lin Ramogi nyakach Elodi je Koloko Instrumentals warado kendo kiny emine nyalo kachiel kod weche hera. Orit masani.